Jatend migao mar riwruoge mag saga kod ohelni mago matindo Simon Chelugui oyango ni piny owacho nitiere kod chenro mar jiwo ohand chak kokalo kuom duoko piny nengo mag chiemb jamni e pacho ka. Wycliffe Oko miyo ler mathoth mar wachno. Kaluwore gi ywak mar jopith dho chak e thurka ma osebedo ka ywago nengo mamalo mar chiemb dhok moidho, piny owacho koro wuok oko mar reso jopith dho chak kod jogo matimo ohand chak e thurka. Sisi kama serikali tutawashika mkono, tutafute hii soko ya maziwa, ndio huyu mkulima ako hapa aweze kupata faida. Ile siku ya kumwaga maziwa, ile siku ya maziwa inaharibika sababu hakuna soko, iwe ni kitu ya sahau, sababu tuko na enough market across our borders. Kane owuoyo lap ma Githunguri kaunti ma Kiambu e nyasi mar yawo ayanga riwruok jopith dho chak ma ong'ere kaka Githunguri Dairy Cooperative Foundation, jatend migao mar saga kod ohelni matindo Simon Chelugui owacho ni chenrono biro chiero riwruoge duto mag jopith dho chak e pachoka mane opodho e kinde mokalo. Hii mambo ya chakula ya kulisha ng'ombe imekuwa bei kali sana, kutoka 6,000 na kuelekea juu. Sisi tunataka kuweka mbinu ya kupunguza hiyo bei iteremuke chini ya 1,000, na sisi tunataka kuangazia ukulima wa cotton pamba, sababu tunatoa hii chakula ya ng'ombe all the way from Zambia, from Malawi, from Tanzania, and even from Uganda. Ewi pur mar kofi e pachoka, jatend migao no yango ni chenro dhi nyime mar timo lokruok ne duol ma ochung' ne uso mag kofi KPCU kaka yorno mar chiero duolno kendo miyo jopur mijing'o mar dhi nyime gi chenro mar pur mar kofi. We must go back and restore the ownership of KPCU back to the owners, the farmers, the Kenya coffee farmers who are here and elsewhere in this country. So again, we have begun an engagement with National Assembly, and I believe we will be able to restore back the ownership of KPCU to its original owners. Korka kore jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mchomba okwayo piny owacho mondo oket okenge moromo mar jiwo sekta mar pur e thurka kaka yorno mar kedo kod kech makelo achiedh nade ne thoth jo Kenya gi kindeni. Crop regulations on coffee presided by AFA. Hiyo sheria ilileta mabonyenye wote kwa wizi wa kahawa kule auction. Tunataka hiyo sheria ifutiliwe mbali kutoka next week on Monday. Dio pesa ya kahawa irudi kwa wananchi. Riwruoge saga bende opoyo piny owacho kuom kelo hola ne jopur kod johala matindo kokalo e gucho omenda mar Asla Fund, gino ma giwacho ni biro miyo gi thuolo makare e yudo omenda mar tayo chenro gi ahinya e tielo mar ariyo mar agucho omenda no mabiro dhi ne riwruoge saga. End of the fund. Wycliffe Oko, Ramogi TV.